Kama jo ohala gi joriemb apiko e dho wath ma Lwanda Kotieno dwaro ni tend kaunti ma Siaya oket tenge stesen mar yiengo nyamburko mondo mi oduok geno mag ohala e gweng'no. Giwacho ni mano dhi konyo weg nyamburko marito jowuoth mawuok Mbita mago matiyo gi water bus e dho wath. Jo ohala go medo ni obedo ni onge bus park othiro ohala makanyo ka ji mathoth onge tich kendo moko nyalo donjo e weche njore masani koro medore. Sani water bus kobiro to okawo oloro mana joma dhi Kisumo. Joma onego idh kata pikipiki odhi loro Misori idho pikipiki ma Misori. Manyiso ni jo pikipiki ma Misori ema odongo. Koro machielo kaka gik ma ting'o ji kaka dhi Mbita ne wan gi yiedhi mating'o ji, yiedhi ne kawo 150 to kane water bus odonjo nochuno yiedhi mondo oduok bei chien nikech koro yiedhi ne onge customers. Koro jomoko nohero bei mapiny emomiyo ne koro watiyo gi to ferry be wan go but ferry gi yiedhi ber mohingo water bus. Apiko ma Lwanda Kotieno wadwa ni gi maintain mana ler ma kata ka customer obiro to customer ok koni jalwanda ma Kotieno dum. Sama iloso tiji ma gimoro amora ler kuomi to customer yudo kaka nyalo ringo kabiro iri mapiyo piyo. Tich to wayudo to mahinyowa kabisa dhi Misori ema hinyowa kabisa ma japiko ywak mok ber e ber nikech ndalo mane ok odhi Misori to japiko ne tiyo maber kabisa.